Kapod wantiere masira machielo, nyakwar Mgajwang' ng'at achiel owito ngimane e gweng' ma Kaunda e sub county ma Kadibo e kaunti ma Kisumu bang' guogi ang'wen monje kendo negi. Jagono ma jahigni 41 yangore ni nyoromo gi thone e dier otieno manyo guogigo omonje. Kaka James Okoth leronwa, wuon guogigo nochiwore e lwet obila bang' midhierono. Lit kod kuyo ne okwako lwasi mar gweng'no ma Kaunda mani Kadibo e kaunti ma Kisumu. Ma en kaluwore gi monj mar guogi ma ochwe okelo tho mar jago moro. Jopiny ne owuok oko mar reso dichwo manyo orik imonjo gi guogigo. E sechego ema ne ofulo ni jopiny ni guogigo nyerik osenego jago machielo. Guogi moko ne gie yo ka, to min ot ochiew to luonga ni guok nego ng'ato, to wawuok gi kite. To koko mwagoyo omiyo mob obiro, majority obiro, ji obiro mwakonyo ng'at mane guogi e die wall kanyo. Koro ka waseriembo, ka ng'atni koro wapenje, to onyisowa ni en guogi ga nege, to ochako siemonwa mbele kacha ni mbele kacha nitie body moro monindo e bath yo. Bang' chopo kendo yango ringreno kaka mar David Opinya, jogweng' ne oluongo wuon guogigo e yor simo kendo chopo kanyo mokawo guoginego. Jiranda moro ni e, Kera ogone wuon guok simo mondo obi okaw guogige to kobiro to guogigego emodokgo ei dala to oloronegi ei ot. Kata kamano, mirima ne odok oingo jogweng' ma gimonjo dala mar wuon guogigo kendo negogi e sama ne odhi chiwo lipot ka obila. Koseloronegi ei ot to en be owuok awuoka. Koro family kobiro to yudo guogigegi odonjo nyaka i dala monego guogigo te. Mapingo chama nyaginera, malewo gi oko mama. Anyuola mar David Opinya ywak kaluwore gi monj guogigo ma kinde ka kinde, gino ma koro oweyogi gi lit. Giwito wuodgi ma nyocha onge gi wach kod ng'ato ang'ata kendo nyocha owero tije. En nyocha kata kodhi kamoro to ok onyal dhi golo lweny kata notimo gimoro amora to ng'ato be ok okal. Giywak ne ji duto mapidho guogi mondo one ni omiyo guogegi chiemo moromo kaka achiel kuom yore mag geng'o masiche mag monj ma kinde ka kinde kendo chwalo ywak ne piny owacho mondo odonjre gi wach ma kamano. Ringre David Opinya ne okan kar kano joma otho ma Jaramogi Oginga Odinga ka nonro mar masirano dhi mbele. James Okoth, Ramogi TV.